wadonje mbaka mar duol ni rawera ma jahigni 25 madhi nyime kod twech mare kar twech ma Kendege kaunti ma Migori dhi nyime kod yudo thieth bang' atamalo 55 mar dende wang' e masira ma nyaka sani koro tend kar twech no wacho ni ne okel gi nyuka maliet. Kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, familia mar jagono to ywago ratiro kod adieri. Injo thoth malodo ka otende kod hinyruok e yor wang' maromo atamalo 55 mar del ma Lawrence Oguda rawera ma jahigni 25 ma osebedo kadhi nyime kod twech mare mar higni 6 e kar twech no mar Kendege kaunti ma Migori ne oyudo. Kada beni lipoti yango ni rawera ni ma sani yudo thieth osiptal maduong' no ma Migori ne wang' marach e dende kinde maromo dweche 2 mokalo. Familia mare ne obedo kod ng'eyo mana jumbe 2 mokalo. Ok ang'eyo ni to nitiere gimoro mopondo koso odiye ni mondo kik owach gimoro kane nitiere koso kanye mok ang'eyo nikech kaluwore gi gima okwongo kona mokwongo niya ng'ano winjo dholuo tine ne gikawo ka ngima tijgi ne en tich rito mabuse ka dino ringi kata ni dino pondi dong dino manye. Chich mane min rawerani ma otwe Carolina Koth ne nitiere go kaka janyuol mane omiyo limo ka twechni e kinde bende ok en mag limbe ema ne omiyo yango ni wuode ne nitiere kod rem malich bang' atamalo maduong' mar dende ne owang'. Penjo ni to kane gini otimore dak nugochona to odwoka ni nitiere ga kaka iluwo chenro kogik tarik 7 to godhiambo daktari ogochona okona ni nyathina otimore nade osetero osiptal Migori district owe kuro koro ng'ama nyalo shughulika ne kanyo timore nadewa onge en osedok gi mabuse mane konyo nyathini. Akoth wacho ne yudo penjo mathoth ka hukum tend kar twechni kapok ne omiye thuolo mar chopo ir wuode mane nitiere e kar thieth moro mar dispensary machiegni kod jalani kama ne nitiere kod rem mathoth. Owacho ni nyaka sani pok oyudo ler malong'o ka otend kod hinyruok ma wuodeni ne yude kar twech ka gombo mare en mondo koyudo adieri kendo piny owacho bende koro konye mondo wuodeni oyud thieth malong'o. Koranta kwayo mana kony jodalawa nyathina oyude kony nyathina ochangi en gima lit ka nyathini nitere jela ka ngima nyathi tere jela ka ngima to ka gik to nyathi dhi yudo ka nyathi onge makia gima dhi go dala kata dhi gi maiti kata dhi gi rang'ol kata dhi kode kowuotho akia. Bedo ni rawerani ma dende atamalo 55 wang' ne oketi ka yudo thieth e dispensary kuom kinde oskel penj mathoth kaka ilero kod jalony e weche mag hospital ma Migori Dr. Michael Kibira. The burns are quite severe. They're about they are full thickness burns actually. Ideally the burns, the degree of burns that he has have to be dealt with in a burns unit. So far in Kenya there is only a single burns unit in Kenyatta. Kibira wani bedo ni hinyruok mar wang' mane rawerani oyudo ok ne otim ni thieth mapiyo piyo makare omedo kelo midhiero mathoth ne jatuone. The burns were not being covered, they were exposed to the environment, so that's how he probably got the infection. We are looking into, like, if he gets emergent intervention, he can actually pull through. Jolony chik mag hospital maduong' ma Migori wan rawerani dwaro thieth e yor lony mamalo mondo koro kuo kabende gitemo duto manyalore mondo koro yud chang. We were trying to see whether we can get some blood and do a dressing at least for him to go. Even when he's going to the other facility, he will be comfortable enough with the travels. Tend kar twech mar Kendege olero rawerani ma osebedo kadhi nyime kod twech mare kendo nego teg twech mare higa mag 2017 ne oriko tedo nyuka ne jowetene mamoko ma otwe e kinde mane okier molware nyuka kendo ne okelo wang' mare. George Juma, Ramogi TV, Migori.